gimoro mwatimo osedhi modhi e city board mowuok modhi e cabinet makoro nyaka implement kaka city manager. Ok achiewa nachako timo gimoro. To watime ga taratibu, wakuongo waloso gi jo ohala. Neno kata jo matatu nwarado for almost 8 months mondo wachak divert matatu go. Neno. Kata sani wadhi taratibu mos nyaka wane ni watieko gimoro. Onge ga goko ka. Mana ni samoro ji ok dwa winjo wach. Ok nya yalo gi wach miwachi gimoro gi ji kuom higa cheni ni yalo ga yalo. Emomiyo sheria be beti ni koro nyaka ilo sheria. Ok nyal bet ni oselos town nitie police ni kik ing'ulo law e town, kik iol pi lak ndara, kik itim ang'o. To koro koyudi momaki to nabala tiyo ka goko. Ok nyal bet ni ka wasegolo jo Garissa Lodge gi jo nyamlori kacha waloso ndara cha to ng'ato pod dwa wuok kendo dwa duogo kanyo no bende koro kelo container. Ok nyal timre. Mane makoro yuda gokogo mando koro gini warakre araka kodi gi sheria. Aya, wach mari mogi koro odiochieng' ma kawuono telo mag counties gi telo mag sirkal mar Kenya kaita adoga winj wach mar Maurice Onono. Wach mari mogi Abala. Nitie gima dwa clarify Nairobi. Ineno ka kwaloso Nairobi Kisumu. Governor Anyang' Nyong'o e chairman mar Urban Caucus e Council of Governors. To gima timore Nairobi aneno ka deputy president Rigathi Gachagua temo tamo Sakaja timo gigo. What deputy president Rigathi Gachagua is what is called populist tendency, berruok niji. You cannot reform Nairobi with populist tendency. Let him leave Sakaja alone to implement the reforms in the city. Let him not try to utilize kujipendekeza kwa watu, make people like him by trying to oppose very simple policies that the